yiero no. Mana kaka wacho no Clefas abiro na achiel kachiel ka oke toy market ma ni ward ma makina bathe machielo makina bathe machielo ni Woodley to en kama kaka wang'eyo pile en karo hala to dishi makawuono moko kuom jo hala matoi ne ochopo winjruok kaluwore kod mano magwacho ni chike mag toi oyiengi loso yiero margi makawuono dichi makawuono. Kata kamano en gino ma okwed mokalo kod kweth machielo ma wacho ni ode wach mar yiero poko oyangi yo makare kaluwore ni Tend County ma Nairobi pok nochiwo thuolo kata dwaro mar ndo tim thuolo no kaluwore kod ikruok mane giketo kecho nya paro ni mokalo dweche adek mokalo nja ka owang kendo ne nitie kwayo mondo losa ohinga kata perimeter wall manya gengo jonjore kik donj ka koro mage moko kuom gigo magi wacho ni county government nokon gi ngirit mondi lakini kata kamano odiche makawuono kweth machielo ma oramo ni gin kod chik ma oyiengi dhi nyime kod bago yiero ne ochako sero matimo yiero gino bende ne osokelo tungri kama okalo gokinyi kendo kata kuma wantie mitime yiero ni en mosque matoi ma bende ne kite ibayo kama tek mokalo ma ochuno gesa ni obila ochop kama chiegni mar kweyo koko mane dhi nyime kata kapok mabor Clefas yena munda awuok kata achiel kuom apisas ma ongirore e chenro makawuono mar bago yiero ni najua tunazungumza kwa Kiswahili kwa sababu ni yule ambaye hasikii Kiswahili na asiki Kijaluo. Karibu, tumeona tayari zoezi la uchaguzi hapa Toi linaendelea na wengi hapa wanasema kwamba hairuhusiwi uchaguzi kufanyika. Wewe kama mojawapo ambao wanafanya zoezi hili, mbona zoezi hili linaendelea? Zoezi hili linaendelea mzuri. Na jina lako na wewe ni nani? Jina langu ni Lucas Kivuva Kituyo. Mimi ndio election board chairman. Hii zoezi ya kupiga kura kwa hii soko tumekuwa hatufanyi uchaguzi for the last 15 years. Tumekuwa na shida mingi, watu wamekaa kwa ofisi wamekwamilia hapo. Kuna shida mingi ya moto, tumechomekwa na mioto 3 2019, 2023 and 2024. Na tukijaribu kuuliza vile wale viongozi kianzo ama kiini cha hiyo moto atoelezi na hakuna hatua wanachukua. Tukakuwa na msukumo sasa kama trenders, tukasukuma tukafikishwa kwa ukuta, tukaona lazima tuende kwa uchaguzi, ndio tutoe hao ndio uongozi wao ni mbaya. Na kwa sasa hizi mmefika wapi kwa sababu kuna ubishi mkubwa sana kuhusiana na zoezi hili, mmefika wapi hadi wakati huu? Zoezi inaendelea mzuri sana. It is peaceful. Isipokuwa ni wale sasa wanataka kuingia hapa na they are not registered voters. They boycotted the exercise. So that is why iko na ubishi. Kendo yena ilunga machielo mabende en kuom jogo mane manyo lemo ka chiro ka karibu bwana Rashid, tunajua kwamba wewe ni mojawapo wale ambao wanatarajia kuchaguliwa siku ya leo, na ikumbuke kwamba wenzako ambao hawashiriki katika uchaguzi huu wanasema kwamba hawaungi mkono zoezi la leo. Mbona wewe ukakubali kushiriki siku ya leo? Kwa majina zangu zote naitwa Rashid Isa Odongo. Mimi ni Jakababa, kijana ya Nyang'nyongo Kisumu. Kwa tunagudhulu nitongea kwa Kiswahili tu ili lugha niko comfortable kwa sababu kijaribu kuangalia hapa watu wamejaa hapa kwa hii exercise yote ni kabila zote. Mimi ni Jaluo. Hatutasema hapa ati tunapiga community. Mbona mimi na support Raila Amolo Odinga alifaitia democracy. Na hii tunaanza tuna exercise democracy hapa. Kuchagua kiongozi ambao sisi tunataka, hiyo ni haki yetu. Katiba yetu inasema election inafaa ifanyike after every 3 years. Hao ambao wanapinga election wamekaa hapo 15 years hawataki election. Every time tukisema election wanaleta kisirani mingi na hao wanafanyia madharau mingi sana kwa hii soko. Hapa kuna uwizi unaendelea, soko inachomwa, watu wananyang'anya vibanda, Deno anabadilisha manamba za vibanda za watu every time. Kama kesi ziko tu hapa. Utatoa jina la Deno kwa sababu hayuko hapa kujitetea. Wewe eleza tu upande wako. Tunaongea kwa sababu yeye analeta shida. Deno aliingia kwa kiti ya secretary 2008. Paka leo yeye ni secretary tu. Ataki election, anatuzungusha kichwa round. Sisi tumeamua tunataka kuungana na wale wafanyabiashara wetu wengine, tuchague yule kiongozi ambaye tunaona atatupeleka mbele. Vile unaona hapa sasa hizi election iko very peaceful.
hakuna shida, hakuna mtu anatusumbua hapa. Hao wameenda wamelipa vijana wa kijiji huko, vijana ambao si wafanyabiashara wa soko letu. Wamekuja kutuvuruga hapa, kuturushia mawe na wanasema election haifai ifanyike kwa misikiti. Mimi nataka kuuliza swali moja. Hapa every 5 years election ya president, MP na MCA huwa ina happen hapa kwa hii misikiti. Hii ni classrooms. Election huwa inafanyika hapa. Mbona hii yetu ya soko isifanyike hapa ndani ili hali misikiti na hii compound iko ndani ya soko? Kwa nini makosa iko wapi hapo? Hao kama walikuwa wamekataa election, kitu kingine bado mimi nasisitiza. Waende tu kotini, tukutane huko kama wataki hawatambui hii exercise. Erokamano mana achiel kuom jogo mabende laro lemo ka akeche kalore kod yiero makawuono ni gin ji ang'wen malaro un ji adek kose ji ang'wen malaro kom makawuono mar chairman kata mar jakom to Cleophas mana mogik kinya yie nawe alungu wuoda na achiel mabende obiro yiero ni mopogore kod paro kaka ne ipare machiegni bwana Elisha Pimran to aneno ka yiero ni nyime lakini nitie koko mang'eny to namio ma etimro dish makawuono. Erokamano, nyinga en Elisha Uchieng Alam. An community leader e Kibiraka. An the current chairman mar Duondo Nagi CBO. And gimo osebedo kadhi mbele kaka wuono kata mosebedo kadhi mbele the last 2 months en ni jochiro ni nache dwaro mondo tim yiero kaluwore gi lal magisebedo godo mae ma osebedo ka wango chiro ni seche duto to kane gi wacho ni gidwa yiero jok mosebedo telo kuom higni 15 otamore ni ok tim yiero. Koro gitiyo gi nying mar ni gin joluo gidwa ni mondo githu oganda mar joluo to gi oganda mar wanubi. Ne gichako wacho weche moko ni ka akoro wanubi dwa mayo gi telo makae to mano ok gima kamano. Ma en mana jatelo achiel motamore wuok e telo koro dwa no tigo oganda mar joluo mondo mi otimre nade mondo mi okel koko ka. Omiya nyiso nyithiwa ma joluo kata ma Sarang'ombe ward Toy market en Makina ward to kendo bedo shared gi Makina ward to gi Udunde ward. Gima ikelo negi ka itiyo kod gimiyo gi pesa moko matindo tindo mondo mi gikelo koko ka wan ka community leaders waungana kendo wawacho ni mano gima ok bitimore. Nyaka wang'e ni koko ma Kibiraka ni osemiyo nyithindwa mang'eny owito ngimagi ka wakelo koko mar wanubi gi joluo. Makwa line no ema wadwa wakaw to wabro hinyore mano kodwa wadog e line no kuno nwasekalo. Erokamano Cleophas mana kaka iwinje no en chenro madhi nyime lakini odhi nyime e bwo liet mar tulo ma bende gesa ne chino bilamdo chop ka to gima nyako ni Cleophas kapok awe en ni naido thuolo mawuoyo kod Jalup County Commissioner ma Kibra mano Abbas Mohammed mano kona ni en koka kore ong'e ni yiero ni ok opuodhe keche ok county government ne kochiwo thuolo matime mondo bagi kawuono kowacho ni nitie gigo mondo kobed ni ne county okwayo gi mondo gichung mondi mano en wach mon okona gokinyi no ng'eyo ni en ong'e ni yiero ok dhi nyime kaka kendo ne ok opuodh yiero makawuono mano ka wach mo kuom jakom mar committee mochung'ne weche mag arita kwe e sub county ma Kibera deputy sub county commissioner Abbas Mohammed no miwaler makamano koro giesa ni yiero dhi nyime to pod go kucha ni pod nitie liet matin to pod wan ka bro ng'iyo to bro chalo nade kaka mano yena duoki studio ka onge penjo machielo Cleophas. Erokamano ahinya Eric Owenga en erokamano maduong' ahinya kuom bagono mano kendo neno ka